tere boarding school. Magi gin mbaka makoro nyaka wago. Kato doko ni lit to mondo mi wang'i ni to ere kaka wanyalo prevent. Nikech Victor, nyathi ma ja higa 9, nyathi ma ja grade 2, an gi nyathi ma nyako ma ja grade 2. Kikawo mi tere e skul kacha ting'iyo nyathi ma kata luokruok pod okia maber. Nyathi ni en nyathi ma konindo tichiwa gokinyi. Ma samoro ichiewe ka pod oywak. Ka mach omuoch, nyathini okia kata kuma ringe dhiye. Nyathini be ok inyal kata mana puonjo weche moko mag fire gi mondo understand. Kech iwacho ing'eni nyithindo gima timore ga ni ka mach omuoch kama Victor, to giringo gidhi kamoro achiel ka nyithi gwen. Koro gidhi gichokore e kona moro achiel. Kech koro en oweni kama wadgi yoringe cha e maber. Koro nyathini ok inyal blame nyathini. Ticha kiloro na nyathini dhoth. Aparo ni kinde ogik Victor, kata mana gweno bende nyuolo tong' to ninde. Kose ninde motoyo tong'. To nitiere kaka gweno bet gi nyithinde mogik kama gweno we nyithinde. Mong'e ni koro giromo ginyalo dongo kendgi. Mong'e ni koro gisekalo tenga. Ongo ema koro nyalo timo ang'owa. To koro dhano mopidho gweno ni koro ume go tete. Nikech ongo kao nyaka madongo. Koro tindo gik manyaka wago yie mbaka Victor ni to kwan iga mane monego bed ni koro ng'ato nyalo kao nyathi mondo tere boarding school. Nikech Victor ing'eni wang'eni moko biro kaluore gi dich ma samoro ng'ato wacho ni odich onge thuolo gi nyathi. Kata mana bas manyalo kao nyathi tang' tero nyathi odhiambo to duogo neno nyathi. Magi bende gik momi neno seche moko weres nyithindo mawakia. Maka kinyisi kit nyathini, kot inyisi kit nyathini to